Riwruok mar Luo United Mombasa na Mchumbi koni en geno margi ni higa manyien mar 2026 biro bedo kod fungro kopogore kod higa mar 2025 magi koni ne odwa bedo kod midhieche mathoth magi ne giwacho e nyasi mar loro higa mane gibago e gweng' ma Mtongwe kar chung' od bura ma Likoni Mombasa kuma ne gikoni lek margi en medo biro kanyakla mar goyo kang' e weche mag telo kod dongruok mar oganda. Jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa George Aoko gi ler mathoth. Ne en mor miel chiemo kod math e nyasi mar loro higa mane obagi e gweng' ma Mtongwe e Likoni kod riwruok mar Luo United Mombasa na Mchumbi. Kado mopoto mar chiemb nyaluo kod thumbe manyasani ne okelo buonjo ne oganda mane oyuoro kaachiel kod welo mane ogwel. E nyasi no, jokanyo ne ojiwo mondo mi onen mariek e sechegi ma ogendni mopogore osechako timo ikruok ne yiero mabiro mondo mi ka kinde no ochopo to bedogi e achiel okelnegi ber to chutho mageto kelo dongruok. Mtongwe, get interest man. One of what the year this time round. Mtongwe wa magre uru. One bende ka nominated go wadwara. One bende officers magen peace the governors go. Yo Mtongwe wadwara. Nyeje wasekalo bi miluongo ni World Development Fund ma MCA dibedo gi allocation mare kaka mbunge uyiye mondo wegi kidwaro loso barabara to kamati moro matin ni uluongo to uwacho ni wadhi loso barabara uyudo koso kujo dalawa udwani kendo 2027 wago kure Likoni katwa donge lwetwa. Kotel negi kod jakom Faisal Okech Abdalla, jokanyo ne okoni kato bedo ni higa mar 2025 ni ne obedo kod midhieche, biro margi kanyakla kendo bago nyasi wang' achiel en mano mar kweyo pek kod midhieche mosebedoe. Kawuono wan gi nyasi mar loro higa, nikech wang'eyo maber ni bang' ka ji osebedo ka wuoth mang'eny, nego bed ni ji biro achiel, ji logo kanyakla, nikech logo ni kelo hera, kendo logo ni miyo ji nigi chuny mar konyo ng'ato. Koro kawuono wan kaka Luo United waloro higa kendo wabed ka wabedo ni wabiro walogo mondo wami ji thuolo mondo joma dhi dala dhi chamo skuku dala odhi dala kendo chop mapema. Kaka unyalo neno, wan gi gweno, wan gi ring'o, wan gi alode, nikech alode be nyaka waket kanyo nikech health marwa, kendo wantiere gi ngolo ma wadwa mielo kae nyaka dier otieno, kwa mor, kwa sherekea, dolia kaka wasebedo kwa tiyo matek, kawa riwre paro kaka wandugo manyien next year mar mondo water Luo United mbele. Kata kamano, negikoni en geno margi ni higa mabiro mar 2026 biro bedo kod fuong'ruok to chutho e weche mag uchumi kaluwore gi chenro mag jotelo mopogore ma ikore ne kampen mar higa 2027. Ne bende gikawo thuolono mar jiwore gin giwegi mondo mi giland kwe e yor riwo wi ogendni duto kanyakla kendo gimed tayo chenro mageto siro jogo mayutogi ni piny kendo kale midhieche mopogore. Dago mar jiwo jowadwa ni wabedu kanyakla achiel mar oganda en gima muhimu. Mtongwe wad kae, onge ng'ata mong'e kuom pogo nyithindo manyiri, gigegi mag konyruok dwe ka dwe ka gineno malo. Kwa hivyo kanya chunge kendo wadwoko ne Nyasaye kamano kuom ngima kendo era mosekelonwa kendo joma osekonyowa mondo wa make sure ni Luo United ochung'. Luo United biro chung' nikech wang'eyo ni wan gi lek mabeyo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.